Juang okwongo mondi nango miyo ni piny ngima jahingo odiochieng maket kana mna wach ni dwe maket kod mai dwe mokwongo mano kedo gi tuo mar kansa mar nyodo. Koro e piny ngima waketo dwe mar achiel obed cervical cancer awareness month nikech iyudo e dwe no koro eka wanyalo kawo jolony mopogore opogore e wach tuoni gi organizations mopogore opogore gibiro kanyakla to giriwo paro to wawuotho be gi jotuo madhi e thieth koro wakonyogi to watimo sensitization to bende wapuonjo ji kaka tuoni landore kaka obiro gokang' monego wakaw mondo mi kik ji bed kan gi tuo to gikia to be wakaw thuolo ni mondo mi wapuonj ji mondo kik girit ranyisi obedie koro ka wanyalo yudo tuoni kapod chon. Aparo ni mano ni kare nikech kata mana kwang'iyo thor wach ma higani mano theme mano ma higani 2024 mano mar kedo gi kansa mar nyodo nasocho kanyo gi dho ngere en ni learn, prevent and screen. Nang'o miyo ni it's important kata mana ber mane ma bende biro gi puonjruok kata mana bedo gi ng'eyo kaluwore gi kansa mar nyodo bende kaka inyalo ked godo gi pima. Wachako na gi pima. Koro kwachako gi pim ber mondo ka ng'ato odhi opime chon. Tuoni dwaro ni oyude chon nikech koyude chon to onyalo bedo tuo mathiedhore. Asto gima wadwaro mondo obedi wadwa ni tuoni wayud kapok ochako